Lit kod kuyo nokwako kar neno ringre ma Jaramogi kuma ringre ji 26 manowito ngimagi e masira mar apaya ma Kisumu Kakamega Road nigolo kawuono materogi e miechgi ne alam mogik kod familia meggi motelo ne nyasi mar kanyakla e skund primar ma Nyakach kapok oigi odiechieng' makiny. Familia mag ogandago mane lit kod kuyo kwako chunygi kane oloso oyango fuok ma joheragi oweyogigo, gino makoro pod gikwayo sirikal mondo bi owuog oko mondo med chwalo negi kony ahinya te siro som nyithind kiye makoro owe chien. Familiago kotelnegi kod jatend komiti mane tayo chenro mar iko ogandago ogolo siem ni ok gidwa weche siasa e nyasi noero mar biro ko oganda e kar yweyo margi mogik. To monindo ni maminwa to kaka wadong nyithindo 4, waonge mama, waonge baba nosekuongo. Koro nodong kaka koro mama to nene baba to nene gimoro amora, nene manwa tegemea ng'ama nyalo chakwa tegemea kendo onge. Nokwani kanya sirikal ne nyalo chung kodwa, otie kata lekwa, onge kaka wanyalo somo, kaka wanyalo dak, maisha wanyalo dhi mbele. Wan waonge mbele, waonge tich, gimwatime town ka be onge. Mal owito en owadwa, kendo fuok maweyo maduong' e dalawa en achiel kuom joma nyiche ne telonwa dala, gimoro amora mwatimo en ng'ama nitiere gi family maduong', en kod mine 3. Koro mago duto oweyo, to e sama wawuoyo gi nyathine machogo nyonego bed ni donjo e university makoro pod ok wang'eyo to wadhi timo nang'o. Achung' e lo kanisa, wawito Bishop wa John Paul Orinda nochung' gi kanisni, nyithind kiye to gi jok mane ok nyal e bwo kanisa. Aneno ka kanisa nigi lit, to walamo Nyasaye mondo omi jo Nyasaye chir mondo wakal, nikech ok en kende, owito jotelo, odhi gi jotelo mang'eny kaka kanisa wachiel wawito ji 16. An ka nikech an alalo mamwa, to anakwayo malo sirikal yani nisaidio mondo konya, nikech wadong' nyithindo 3 to babwa notho higni moko mokalogo. Koro anakwayo sirikal mondo konya. Nyakwaramogi en thuolo mar kawo yweyo mokwongo